gi fees magidonjo go. Ere kaka ng'ato dwa donjo to register na winjo kwacho nitie registration. Kochopo dwe mar ang'wen, kind dwe mar adek gi dwe mar ang'wen, higa ka higa Council of Governors yawo website mar Devolution Conference. Koro kaka mar higa ni en DevCon 2025. Higa ka higa nigi website ne. Koro ka gisegine ne website, nitie bibodhi e website, nitie kama itime registration, nitie kama kata kidwa timo exhibition, kata kidwa bede panel, kamano. Nitie kaka ibro tim, pok wachopo kanyo. Lakini nitie kaka ka website osewuok, nitie kuonde lendo, wabro bedo bende gi gimiluongo ni short code nitie kaka inyalo gine register go e sim, and so on and so forth. Bende nitiere moko kuom penjo ni to japiny awinjo kiwacho nitiere bende ber magini dhi kelo. Ere ikruok mwinjo bed ni jopiny timo ka girito conference ainano? Iwacho na ni Nyawo Mabei. Anyawo Mabei. Koro ot madala cha dhi go od cha plaster maber miwir. Kisewiro maber, mano koro kete e website obed Airbnb. Higa no kech odi no beta riti ni dhi December. Simba. Simba riti December kore kinyagori kacha. Yango gweno, ilaw gwene gwen. Koro higa ni dwe mar aboro. Lose pesa gi Simba nini. Maka koro chopo December. Ti bende koro Simba nini no yudo nie gimoro matin. Kopogore gi mano, chiemo. Pidho ji 10,000 ok en tich mayot. Mana kaka ne watime investment conference, wabro bedo gi kuonde ma ji timo ang'owa, ji use chiemo. To onge ng'ama bro wuok Kiambu kata Kisumu kata Migori ni dhi uso chiemo Homa Bay. Wabro mana bedo gi jowa ma jo Homa Bay ema bro tedo. To kendo jo Homa Bay go tedo mar adiera pa ning'eyo nikech ni ja Homa Bay. Jo Homa Bay kochwako ni rech, tichama rech ma wil ni nonego bed ni dok e tich. Koro mokwongo ohala maduong' en chiemo, ohala mar ariyo en kuonde nindo, ohala mar adek en chiemo, ok kata chiemo motedi, chiemo ma mowuok e puodho kata chiemo mowuok e nam. Kaka sani jok ma jopith gwen, ma jopith diek, ma jopith rombe. Sani ka an gin to nego gichak paro kabisa. Ka ging'iyo dweche ma gigo ma conference bro beteno. Onego ging'i gibeta nikech wan bende wabro encourage jogo kata moyudo tenda mar chiemo mondo ginyiew chiemo kuom jowa. Onge ng'ama nyalo wuok gi gwen kamoro kabiro tedo Homa Bay, nyaka ginyiew mana chiemo gwendwago. Rech gibro nyiew kanyo. Koro en ohala. To kata mana kuonde mag yueyo, kuonde mag raha. Kana neno Eldoret 2023, Eldoret en town madhiye ga mang'eny kata ka onge conference. Nitie street kiwuok ndara madhi Kisumu kako riwuok Eldoret. Nitie bache manoyaw makana dok bang' jumbe adek to kana yudo bago. Manyiso ni nitie raha, jo raha bende nyaka bed gi kargi ma ji madhe amadha kongo. Mago te gin ohala. Kibet mibedo gi paro kaka ja ohala, tinyalo ng'iyo kuonde mang'eny mibro yude ohala ma ji bro yude dongruok. Ere kaka sirikal mamalo tiyo gi sirikal mar kor gweng' kata sirikal ma kaunti ma Homa Bay? Kuonde mage ma sirikal mamalo donje mano ni nyasi makama odhi e yo makare? Mana kaka wacho ni Homa Bay bed nyako to de wacho ni higa ni Homa Bay tinde kilari. Higa ni bende mwabro bede gi Mashujaa Day dwe mar 10. Mashujaa Day nitie gik ma wan ok wanyal iko, ma sirikal mamalo ema nyalo iko. To kata kopogore gi mano, pile ka Devolution Conference dhi kamoro, kata ka nitie ndara monego yaw, to nitie kaka sirikal mamalo sebet katiyo gi counties go